Tim Kenya Harambee Stars omolo pachoka kuwuok e piny mar Rwanda e tuke mag osiepa ma okelo kanyakla timbe ang'wen Kenya, Rwanda, Grenada gi tim mar Estonia. Stars otieko e thuolo mar adek tok loyo Grenada gonde 3-0 ka motelo Stars nowuok amodhi gi Estonia e dakika mar 90 kapok logi e opich achoma. Grenada omako thuolo mar 164 e chung mag timbe piny mangima, kinde ma Estonia to nitiere thuolo mar 129 rang'iny makoro ok bi kelo lokruok maduong' ne Kenya e chung mare mag timbe. Kenya mitayo kod kocha Benni McCarthy, kata kamano neno pichegi mag osiep kaka margi motelo ne tuke mag pinje Afrika higa manyien ma ibiro bagi e pinje mag Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. McCarthy ochiwo thuolo ne jotugo matindo ahinya to matugo e leagues mag pinje maoko mondo be orakre tukego.